Nado Luo. Aduogo Luo kamano. Nairobi duto. Aduogo Luo kamano maduogo tuchimba kawuono kuom gima nenone. Tomo dongo. Tianga wuongo. Kika mati nomare mati salpono gwedu. Jokata namutie. Jonutie. Okadwa somo. Adwa wuyo kunu na dunia. Kapoka wacho weche na. Jaduoga ladwo ya miya simo. Simo mome ya nora ila hunya lele mogona. Railo konu mosu kao. Jonu kao. Ero kamano ku kao mosmar hunya lele. Hunya lele wacho na. Nudi uchiemba kamuone mara. Toro na nyawa naya. Roko manyawa naya ni wuon osiepna. Wuon ma osiepna. To ka wuon osebedo osiepna. Ne wawuotho gi wuon jomachiel. Oja wuon nokawo kom manotaba piny kano e higni go. Omiyo nyakoni en nyara kendo ahere kendo agonye ni mondo wuothi to wuoth maber. Uyie koda. Anyawanaya oganda luo yie kodi ni wuothi ni koni to tiele kamo gik moro to kagi e diere medini. Adwa wacho nu kama. Kawuono wabiro wacho weche mag luo. To joluo ng'eny e pinyni. Joluo ng'eny e pinyni. Joluo ng'eny. Joluo ng'eny. Ok ung'eny. Gimomiyo awacho ni ok ung'eny. Nyocha kaneno kode kendo kaneno kode Raila koro. Kia joluo ng'eny 2,000 nodogokuma. Ung'eny ere. Nogikwano Awacho ni kama joluo. Goye moko wakura watu. Nyocha machiegni kabisa. Mon auchiel. Joma mine auchiel. Gi joma chuo 4 moa Kongo. Moa Kongo biro lima dala na Moya kucho. Dala na Moya no bingo ni Moya Musaida. Kagi biro lima kucho to mongene mo biro lima be. Gin gi nyithinde koni gidogo. To gikona ni joluo ma Kongo gin milion 8. To luo ma Kenya ka gin milion 5. Joluo ma Kenya ka iwacho ni 5 gi nus. To luo ma Kongo to milion 8. Luo ma Kenya gitimo ang'o? Mine ma Kenya utimo ang'o? Mine ma Kenya utimo ang'o? Mondo unyuo. Odiochieng' ma kawuono. Agoyo mondo nyuol. Mine nyuoluru. Kama unewale. Kochopo tarik 29 Desemba to hika 90. To sani nyithindo 2 kor kalak. Uni timo ang'o? Soldi vorrebbe, quasi il moro primo te, guarda. Io cavolo il suo milione di moro, per io kudua. Allora ti ultimo canale. Arriva di lei. Allora non vuoi. Cada uno non un po' più. Siamo di te. Sono dove ne di chiamo.
quindi che non è vero. Non è vero. Ceremony. Chi consecutive che me lo tengo? A quello chi consecutive che me lo tengo? Nyasaye ong'eyo ka omiyo ng'ato nyathi, Nyasaye med gi nyathini. Jo-Western, ng'ama iluongo ni ja-Western miluongo ni jasungu, oketo luo malich. Noduok ka jasungu biro, to koni jogi dhi buke ubiricho beto bunge. To kusebeto bunge to ka chieng' biro to koro nego. Koro tiji kono pidho yien, to bunge to ne usebe. Obubani jogo wuondo. Omiyo akwayo jowa man ka. Kane abiro ka, to aneno nyithindo mang'eny. Amor gi nyithindogo. To ka in iwuon ok idwa bedo gi nyathi, to shame on you. Adwa wachonu kama. Joluo osethagore mang'eny miwuoro. Joluo osethagore mang'eny miwuoro. Kembe duto manie piny ka oriemb te. Tich odong' nyaka sirikal. Omiyo jowa manie sirikal waonge kodgi wach gitiyo atiya to gidhi donjo e weche mag luo.